Ma giseketore gi William Ruto kaluwore gi ber ma gisebedo ka gineno katimore e kuom karibu higa achiel ma William Ruto osebedo katiyo machiegni gi Raila Odinga. Nikech party nyalo bedo ni ok ondikre kodgi. Lakini gin gineno ka nitiere kit maendeleo ma sani osemienjo kaluo ma giwacho ni kapo ni waonge sirikal, waonge winjruok moro amora mondiki gi jalni. To magi e mwaneno. Kineno ka ndara mawuok Mamboleo kochomo Chomiwani, contractor nyo oduogo. Kineno Rusinga Ring Road, ocha bende dhi ka gima rumo. Homa Bay Fish Market, nitiere gik mang'eny ma yor maendeleo mosebedo katimore e higa achiel kaluo. Emomiyo jood bura gi bende wacho ni ooyo kata bed ni party wa onge gima osendikore gi William Ruto ni. Lakini nikech gigo mwasekwaye kaka oganda ma jaluo, mae osiep mok dwa tim ang'owa, ok dwa bol sani. So nyalo bedo ni mano e kuma pogruok timo ang'owa nitiere. wuoke. Nikech Sifuna loso ne party mar ODM. To jood bura gi jo party ma ODM, to jok ma gi represent gin joluo ma osebedo ka higni mang'eny sirikande madhi duogi ok osebedo ka prioritize weche mag maendeleo kuno. To koro ginene ka nitie moko mamorogi maber negi ma gikoni to ka koro wan oko tem wayude ma. To koro kwadonje mwandikore kode mwabet piny mwawinjore De wayud ang'o? to de wayud ang'o. So magi ema pani nyaka koro nyaka wa distinguish ni nitiere winjruok mar party mar ODM minyalo keti to bende nitiere gik mwang'iyo kaka oganda nikech oganda luo ni to party bende ng'enyie. To oganda luo ni bende osebedo sidelined for long. Ma koro gik ma gineno ber ma gineno gi gikoni ooyo. We wabed abeda ka ka ema mo nitie. Pesa oluoro koko. Pesa oluoro koko. Winj ane kaka jaod bura ma Rangwe Lilian Gogo nyocha oloso e bunge mar piny Kenya kod Mgajwang' kane otiyo gi thuolo mar